Mane ondiki e yor orak gi piny owacho kokalo e migawo mar somo e sikunde mag Junia sekondar e kaunti ma Homa Bay koro dwani piny owacho ondigi e yo mongirore kata permanent ka ochopo dwe mar achiel higa manyien. Jopuonj go oloso e kaunti kata boma ma Homa Bay koni piny owacho nosingo ndikogi e yo mongirore. Kata kamano, nyaka sani pok giyudo lipot moro amora ka koro dong' dwe achiel to sikunde yawo. Gibuogo leo mar yawo sikunde kaponi duol mandiko jopuonj e tich TSC ok omiyogi obok mayangogi kaka jotij piny owacho mongirore. Riwruok mar jopuonj mar Kuppet korka korgi to buogo chwalo ng'ur e dopo ni dwaro mar jopuonj go ok odew. Kakuneno wakani wan jodongo moti mano graduate 2014, 2015, 2016, 2017 to nyaka sani watho e junior secondary schools. To gima litnwa mowuoro en niya, sama koro wathagore piny ka to wabunge nyaka minister mar education nyaka officers mag TSC chiwo permanent letters ne jok mano graduate 2020, 2021, 2022 nyaka madhi graduate 2023 bidhi mi letters ka wanto pod watop e junior secondary. Mane momiyo wawuok oko karomowa kaka wuono kwa bedo flanked gi Kuppet officials kwa wacho niya, ka ok omiwa tich e yor permanent to ok wabiri new contract ma ministry dwani wari new no. Government ok nyaka construct laboratory as junior secondary school because laboratory already ginitiere senior secondary school. One research mwatimo library. Senior secondary school nigi laboratory mogari maber in all these schools in Homa Bay County. Sirikal nyaka ne ni obedo domicile junior secondary school senior secondary school mantiere sani. Chieng Friday nyocha wawuoyo Kasarani e wach confirmation. As Kuppet, we are not going to leave JSS teachers alone. We are going to stand with them and we want them to be